Yena monda goni erokamano jaera kendo jawinjo mar Ramogi TV. Machiegni weche manyien mag Migago moiko ni weche mawuokie pachoka to gi mago mawuokie pinje ma oko. To kapok wadhi nyime, wawinjane mago mawamiyo pek. Nyithind kiye chako yudo omenda kowuok kuom sirikal e bwo chenro mar Inua Jamii bang' sirikal medo kwan mar jogo mayudo omenda go nyaka milion 2.5. Paro mopogore medo nyuolore tok piny owacho loro kuonde kanise mag lamo mag Pastor Mackenzie, Pastor Ezekiel kod kanisi mamoko 2 kuom chiwo puonj magalagala. Pata wakati mgonjwa anagojeka, sisi tuko na shida vile huyo msichana aligojeka. Tulijaribu juu chini, lakini kwa sababu ya barabara na anabebo na pikipiki. Miyo moro majegni 31 e gweng' ma Kathuta e kaunti ma Nyandarua nyowito ngimane kinde manokonyore ode to koso od thieth machiegni. In gi thuolo mar oro ote machuok e laini maro mar ote machuok ma en 30600 machiegni. Nyinga Milton Ochieng. Piny owacho olando chenro mar medo kwan joma osebedo ka yudo kony mar omenda mar Inua Jamii kowuok e ji milion 1.2 nyaka milion 2.5 e bwo thuolo mar higni 3 mabiro, kaluwore gi singo mane jatend piny Kenya William Ruto ochiwo. Kaluwore gi ote manochwal ne ute mag fwambo weche, okang' mokwongo ma piny owacho biro chiwo omenda ne nyithind kiye ji maromo 500 idhi ndiki e tielo mokwongo bang' romo mar tend migepe puodho chenro makamano tarik 8 dwe mar 8 higa 2020. Chenro no dhi chakore tarik 1 dwe mar 9 e bwo kuonde chung' od buche ma pachoka, kendo gibiro dhi nyime gi ndiko ji manigi higni 70 ka dhi nyime, nyithi kiye, jomong'ol kaachiel gi joma ng'awo. Jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa onyiso mor mare go okang' ma komiti mar twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza osegoyo mar keto twak makamano e chik. Wamalwa wacho ni en kod geno ni twak makamano dhi nyago lemo. Kanolose e gwenge mag Oyugis County ma Homa Bay, Wamalwa nodhi nyime kod seyo jambetre mar piny Amerika e pachoka Meg Whitman e weche manowacho kopako piny owacho kuom bago yiero ma huyanga kendo ratiro. Wamalwa wacho ni weche mag Whitman kidek rocho twak madhi nyime e kind Azimio kod Kenya Kwanza, weche manosilwedo kod ogai mar duond bura mar Usawa kwa Wote Mwangi wa Iria kod nyawadgi mar Roots Party George Wajakoya. Issues affecting Kenyans. We do not want sideshows, and that is why we have been clear today that the U.S. ambassador should really let Kenyans sort out the issues. The comments she made at the just ended devolution conference were clearly biased at a time when we have deep-seated differences touching on the last election and touching on electoral justice as a whole. It was totally inappropriate for her to take sides, especially at a time when the talks are now just beginning. Those people who are supposed to be reconciling this nation are the ones who are putting us asunder. It's shameful for the American ambassador to come and start claiming that one side won the general election and the other one lost, because that is a question on the table. When it comes to the issue of non-interfering, we have got what we call the Estada Treaty. The Estada Treaty, or convention or accord, deplores or forbids
designated government officials in another hosting country not to interfere in the internal affairs and of that particular country, which informs you why we have revolutions in West Africa right now. Duond bura mar Jubilee chano mar pedho moko kuom dwaro magi e nyim komiti matatu ake kindruok mar Azimio kod Kenya Kwanza. Ogai ma duond bura no Sabina Chege wacho ni moko kuom dwaro magi chano pedho e nyim komiti no motelne kod Kimani Ichung'wa kaachiel kod Kalonzo Musyoka en kumo ng'anyo mowacho ni osekelo kethruok mag mwandu kod dwaro mondo jomobago ng'anyo e kinde mabiro mondo kaw ting' pod nono ni ng'anyo ma kamago kelo kethruok mag mwandu. Sabina Chege bende dwaro mondo mipok mag mwandu ne gwenge ma pachoka obi otim kaluwore gi kwan mag jopiny e gwengego. Nowacho magi e boma ma Thika e kinde nyasi mar sidho jopuonjre mag kar tiegruok moro e boma no. The President and Raila Amolo Odinga have actually had given a team some work to do. As Jubilee Party, though we are not part of the team that was selected, we will support 100%, but we will also present our memoranda because there are issues that affect our people and we feel that those issues must be addressed. And some of these issues are the issues of when somebody loses, that you should not be going to the streets. And if you go to the streets, if any damage is taken, then you should be able to take responsibility. Because you cannot be destroying people, calling people to the street, they destroy properties, and then you come and say then you're doing peaceful demonstrations. Part of it is about the 1 man, 1 vote, 1 shilling. It's something that is very close to our hearts, that the population of a place need to be given equitable share, and the cake must be shared equally. It doesn't matter where you come from. It doesn't matter who you voted for. Kama hamujareta mambo ya kusema minimum guarantee of our products, majani chai, kahawa, maziwa, minimum guarantee kama haiko pare, hatuoni maana hiyo bipartisan talk. Our leaders in the mountain, it appears as if they shied off on the issue of the 1 man, 1 vote, 1 shilling. That was the main agenda of the BBI document that the previous regime was trying to bring along, and it appears as if it was a document that will drive this country to a different level. Jodolo mag Full Gospel Churches of Kenya dwaro ni mondo ganda ma pachoka mondo bed gi hera e kindgi kendo gi nyakwe. Jodolo go lero ni midhiero ma wakale piny Kenya inyalo losi e yor twak kokwayo josiasa bende mondo mi ochiw thuolo mar twak kendo giwe bare weche. Kano otelnegi kod jadolo David Masharia, jodolo go nojiwo josiasa mondo we siasa mar agoko kendo goyo kor kendo gikaw sechegi mar neno ni piny nitiere kama ber. Nodhi mbele kowacho ni jotelo mondo mi oduok mirima margi piny mano mosebedo ka muocho tulo makinde ka kinde. Masharia kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo ne ni kaka onyalo kedo gi midhiero ma jo Kenya kale kaachiel gi pek moko mag yore mag ngima. Yule mwingine anaona vile, lakini mwisho wa siku Kenya ni moja na Kenya ni yetu wote. Kile ninawauliza ni kwamba iwapo kuna tofauti zisuruhishwe kupitia njia ya mazungumzo, yani dialogue, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema njooni tusemezane. Kwa hivyo ningeomba wale wa upinzani na wale walio na maoni tofauti na pia wale wa serikali, jibu sio kujibizana kwa maredio na magazeti na kujibizana vibaya. Jibu ni kuongea mkiwa mnaheshimiana. Jokanyo mag Operation Linda Ugatuzi oyango mar kawo okang' mar chwalo andike od bura mamalo mar kwedo yore michwalo godo dongruoge mopogore opogore e gwenge ma pachoka, ahinya to mago madongruok mag apeyni mitimo kod Kena magiwacho ni oweyo oko gwenge ma Nyanza ma biro kaluwore kuom tenders 165 mag gero apeyni. Gwenge ma Nyanza onge gimoyudo gino makoro giwacho ni dhi medo thiro dongruok e alwora ma Nyanza e yore mag ohala kod loso thuolo mag tije ne rowere mosebedo ka ywak ni onge tije. Wach maru barabara ma Kenya yando timo ma out of 165 road projects Luo Nyanza onwango 0, piny ma Gachagua onwango 40, Ruto onwango 60. Mano nyiso ni maendeleo ma aedo timre Nyanza biro bedo marach nikech jo youth dwaro tije, gik mag usafiri, gik mabedo transported mondo jolos biashara biro kethre. Sana sana barabara mowuok Kisumu kachiko Busia okethre sana. Gachagua nowacho ni ng'ata ma wabunge kokogo kura no finance bill or finance act
to okumigi barabara. Koro wachneno ochopo kare I wach ma Ken attendance. Emomiyo barabara richo Siaya moloyo, Kisumu moloyo, Luo Nyanza mtego barabara mariche moloyo te. To Luo Nyanza bende chuloga fuel levy, mitumogago road maintenance to road construction. Paro mopogore opogore medo nyuolore odiechieng' achiel tok piny owacho loro kuonde lamo mawachore ni lando injili magalagala. E apedha manyotimo odhiambo manyorono, moko kuom ute lamo molor oting'o mago mag Pastor Paul Mackenzie mar Good News International Ministries, New Life and Prayer Center mar Pastor Ezekiel, kaachiel kod kanisa mar Helicopter of Christ Church gi kanisni mamoko ariyo. Millicent Adhiambo ni e kaunti ma Kisumo kendo nyisowa paro ma jopiny nigodo kaachiel gi ute mag lamo. Millicent, inyalo nyisowa ni to wach makama maloro ute mag lamo kaachiel ga pedha madhi nyime gi piny owacho okelo paro mane kata onyuolo paro mane e alwora ma Nyanza? Erokamano ahinya Milton, kotenore kod wach makamano ma piny owacho kawo mar lorogo kanisni mopogore opogore, kama oting'o kanisa mar Pastor Ezekiel Mackenzie kaachiel kod kanise mopogore opogore pacho kaendi ma bende lando injili magalagala. Wadwa ni wawinj pach jopiny e kaunti ma Kisumu kaendi ni gin okang' makamano ginyalo wacho ang'owa. En paro maber koso en paro manyuolo wach mane kotenore kod loro ute lamo makamago? Machiegni abochako kodi, chakna gi nyingi mondo inyisa ni e okang' ma piny owacho kawo mar loro ute lamo ma bende gilieko ni chal ka gima yalo injili magalagala. Inyalo wacho ang'o? Ben okang' maber, for example olor kanisa mar Pastor Mackenzie, Pastor Ezekiel kod kanisni mamoko moting'o Good News moko ma bende ji po mana ni osieko to gikia ni to ochakre nade to chopo kanye machiegni. Mokwongo nyinga Reverend Job Morris Okelo Mirue, kanisa mar Power of Jesus Around the World Church, motele gi His Eminent Apostle Dr. Washington Ogonyongede, kendo ma ani headquarter mar Power of Jesus Around the World Church. An kaka jatich Nyasaye anyalo golo parona ni kanisa malando injili mokadiera e yor miganga kendo moketo weche mag conmanship e wach Nyasaye, CSA serikal onego lor kanisa ainago nikech ogimi nying Yesu duong', gimiyo mana nying jachien duong'. Namba mar ariyo, gin kanise makono ji e yo mok chal gadiera. Wan wach Nyasaye manwa winjo kokalo kuom jatich Nyasaye moluor Apostle Dr. Washington Gede, ne wayudo wach Nyasaye malilo maonge gimimedogo. En wach Nyasaye miyalo to konyi, kendo en wach Nyasaye maonge gimiuse mateko moro dakie iye. E kanisa waka wan kata pi mar anointing water ok wausi, waonge ga anointing handkerchief, waonge ga anointing oil. Wan wayudo wach ma Yesu nowacho ni dhiure piny duto mondo yal wach maber mar piny ruoth, jomoyie nokwo, jomodagi buro loyogi. Koro ng'ata ma yalo injili mopogore kod mano moketo nyithi kanisa gi ting' mar lamo manyaka ng'ato thoe. Lamo ok noket ni ji thoe. Lamo en lamo ka ng'ato tudego gi Nyasaye to miyo nying Nyasaye duong'. To ma ng'ato lamo nyaka chunye chodni e kodhi e polo ni ok ondike muma, en puonj is a cult, en puonj ma yore. Koro kaka sirikal loro kanisa ainagi to nego lorgi kabisa e ka wach Nyasaye nopog mondo ng'ere. Erokamano ahinya machiegni mana mapini nyalo wacho ang'o chagi nyingi? Erokamano, iluongana Jabu Nyala Jamuroni, aleme kanisa mar Power of Jesus Around the World, motelne gi Apostle Dr. Washington Gede. Wach mokel ka mar kanisni ma olorgi asiro gi kabisa nikech wach Nyasaye en wach Nyasaye miyalo gadier. Sani koro wan mane chieng' ka e kanisa ka walando wach Nyasaye gadier, ok watime mudho. Emomiyo akwayo sirikal nowuog motek kabisa ne jok ma yalo injili mar mudho. Kapo ni yalo injili mar mudho, kanisa ni onego lor, kendo gima sirikal onego tim, ogol barup kanisni, ogol barupe te igni mane gichakore, ndalo migiseleme jok maluwogi mondo nying Nyasaye oyud duong'. Wan walamo Nyasaye mar adier, ng'ata malamo Nyasaye mok ni kare mondo okawne atua, mondo sirikal onge kama chielo gi kanisa waka wagone Nyasaye erokamano nikech walamo Nyasaye mar adier. Erokamano. Erokamano ahinya machiegni wawa magi. Ani luonga ni Laban Okumu. Ago erokamano kuom chenro ma sirikal okawo. Ji osebedo kolal nikech nono weche kaka ileme kanisni nowe ok non. To tie bam matimore kanisni onego bed ni seria makama koro onego bed ni luwo. Koka ng'ama ochung' ne jo music onego bed ni kata kor jower bende sirikal bende nego chako luwo mano bende nikech kar jower ka bende nitie sida. Kich kar wer ka nitie sida matut machiemo komiwa thuolo to wanyalo lero sida mantie kuom jower.
koro chagi kanisni mondi koro kobiro duog kuom jower nikech ang'ama osebede music higni mang'eny an iluonga Laban Okumu to aseneno makosa matimore e music e dara mar music kaka timore koro thuolo makamano adwani sirikal chiemoro chako dwarwa mondo ketwa piny kaka jo music to luongwa mondo wanyisgi sida mwaneno kuom jo music gilor music to gipenjwa sine mag music mondo wanyisgi matatiso mantie music. Kamana ahinya machiegni nyalo wacho ang'o okang' ma sirikal okawo mar loro kanisni ma bende lando injili e yore magalagala kata yore ma ok oyangore ni to ne gichakore nade? Mokwongo an jayalo Juma Milonde. Wach manyalo wacho sirikal aneno notimo kare kuom kawo okang' mar ketho kanisni machalo gima ok mi nying Nyasaye duong'. Kaka an jatich Nyasaye ma Nyasaye no luongo wach mang'eyo ni nitie wach lilo ma koyal ne ng'ato to golo gima rach modak kuom ng'ato kendo weche ma ji donje mana kaka jatich ma Nyasaye machielo wacho ni jomoko nigi pi modhi gik machala nade gige machando kendo mosetamo wach Nyasaye bedo Nyasaye kendo mosetamo adiera ng'ere omiyo ji mang'eny olal kendo ji mang'eny rado gi gik maricho moko winjo gitimre adier mar Nyasaye lamo Nyasaye ok ng'ato nyalo lamo Nyasaye ma othoye kata ka ng'ato wuok mondo odhi olam Nyasaye no lamo kod riyo kech lamo gi riyo kech onge ng'ama nosenego kendo lamo gi riyo kech en dwaro tong wang' Jehova Nyasaye to ma ji lamo ma ng'ato thoe nyiso ni nitie gimoro e iye lamo no nitie gimoro e iye koro kata ka sirikal oyie mondo miyo okethe an anyalo wacho ni mano ni kare. Mana kamano pod wabuduogo iru to gie thuolo ni endi abro duoko ne Milton e studio ka bang' winjo paro mopogore opogore ewi weche kata paro mawuok kotenore kod okang' ma sirikal okawo mar loro kanise kaka mago ma bende waseyangonu kanyo kamoting'o mag Pastor Mackenzie, Pastor Ezekiel kod mamoko ma bende ji lieko ni chal kagima osebedo kayalo injili ma bende ok wuog maler mar konyo oganda e yo madwarore kaka chik Nyasaye dwaro. Kamano Milton kionge penjo moro amora duoko ni mondo idhi nyime kod weche mamedo tuche mesawa mar weche mar Ramogi TV. Milton an kuomi. Erokamano inya Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumo ka wasewinjo paro mopogore opogore motudore gi weche mag loro kanisa ma koro sani piny owacho osechaka pedha mar neno ni jogo ma ok leme yo makare olornegi kanisegi. Ka ok kamano to wakawo yweyo mokwongo kik idhi mabor nyaka Ramogi waduogo bang' thuolo machuok. I'm just doing this for my friends at school who do not have lunch. Oh, you should have told me. When your kids learn from you, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo e weche moko ma kuye ni miyo moro majegni 31 mawuok e gweng' ma Kithuta e kaunti ma Nyandarua owito ngimane wuok tich gotieno kane riko konyore e ode bang' koso osiptal machiegni. Rahabu Ambui ma en min nyithindo 4
nyowito ngimane bang' joma ne odak bute yudo ni ne ok ginyal chope e osiptal kar saa 5 mar otieno kendo ringo kode osiptal ma Ndaragwa. Joneno wacho ni ne giyudo ka Wambui ne osechwero remo mathoth kama ne gitemo dwaro nyamburko mane nyalo ringo kode osiptal ma ok ginyalo. Bang'e no to ne giyudo kony koa kuom jaapiko moro mane okonyogi tero Wambui osiptal. Jodago ne loso e kinde romo machano iko mar ringre Wambui ka giywak ne piny owacho ma Nyandarua ni mondo one ni ute mag thieth yudore e alworano. Na uchungu ya kupata mtoto na tukaitwa na mtoto wake wa kwanza. Wakati tuliitwa na mtoto wake wa kwanza, wakati tulifika akajifungua mtoto. Wakati tulifika kwa hospitali, hata hatukumaliza dakika 10, huyo mama akaaga. Lakini ameaga na ametuachia watoto 5 na huyo mmoja ni wa siku 2 na hata hana kitu ya kukula, hata kitu ya kukunywa. Hata wakati mgonjwa anagojeka, sisi tuko na shida vile huyo msichana aligojeka. Tulijaribu juu chini, lakini kwa sababu ya barabara na anabebo na pikipiki, iko mahali ilifika baka ikatoka nyororo, ni kwa sababu ya mawe hii. Sasa baka akawekwa chini, akaanza kutengenezewa chini, mwenye pikipiki akaanza kutengeneza. Sasa ile alipandishwa pikipiki wakaenda hospitali, akumaliza dakika nyingi aliaga dunia. Na tumesema kama serikali ingekubali na wenye wote wenye tulichagua pande hii watusaidie kututengenezea barabara, ni kwa sababu barabara yetu ni mbaya. Romo masiro cheche no masom jopuonjre e bwo bengi mar Equity dhi nyime skul secondary ma Kisii e kaunti ma Kisii. Bengi mar Equity sani siro som jopuonjre makwan gi romo 18,577 e alwora ma Nyanza e bwo chenro mar Wings to Fly kod elimu scholarship. Wadhi achiel kachiel nyaka Kisii mondo wawinjane mago madhi nyime gi e thuoloni. Wanasemanga ulimwengu ni serikali. Wakati umeshikwa kupelekwa kotini, utawekwa prison na utafurahia. That's why you be taught. So we are telling you that when you are in school, can you be listening? Follow the instruction and the school rules. There is no society that can be run without school rules and regulations. Even in the home, hata nyumbani we have rules and regulations. Ndio. Unajua sisi tumezaliwa wengi na wakati ya kule ikifika kama huko ndio sio darara ja. Ndio. Because it is said we eat at the same time. Unless you have been sent and they know that you will not be available, they will show you some small food aside that you will come and eat. But if you have gone for your own issues, then you come and be told that there is nothing for you. What will you do? You will survive on an empty stomach and eat the next meal, and maybe that will serve. So you will wait for breakfast. So can we be disciplined, abide by the school rules, and be supportive? When you look at the theme which says aligning values and leadership, we are some of us who witness these criminal activities happen in school. Mambo ya wizi, mambo ya nini, but we don't report. We emphasize that to be a good citizen and a good ambassador. If you see anything wrong, can you report to the authority? I'm sure ukienda kwa police kumwambie kwa hii docket mimi nalala, kama wewe ni wasichana wanangu wasichana fulani wanafanya ABC. The principal will use his or her own wisdom to establish those facts and action will be taken. I want to emphasize that it is only human beings that were given the mind to reason and make offense. Serious? Other animals can be led. Najua hata ndogo itaelekezwa na iende kufanya kazi yenye haikustahili kufanya. But human beings were given a mind to make a decision, and you as a student, when you see any group that is engaging in bad character, avoid.
Dayo moro machiegni 78 manolalo mwandune kendo ode wang' bang' masira mar mach monjo ode e gweng' ma Kibuye sub county ma Bondo. Kawuono noyudo fungruok bang' MCA ma gweng'no gero ne ot kendo ng'iewo ne gik ot mondo chak godo ngima kendo. Od Nerea Okech nomako mach apoya nono tarik 18 dweni kama ne olale gimoro amora kamoting'o agunde 6 mag oduma, agunde 2 mag bel, lewni to gik moko duto ma bende chiliel nosebedo kaninde e koyo kaluwore gi chik luo ma ok oyie ni ng'ata ng'ata ma ode owang' mondo nindi od ng'ato. Nolero ni pesa manokano bang' yudo pes jodongo siling 1,000 bende nowang'. Chiko mar odiechieng' kadhi e liel to nyathini nawe dala ka kodhi kulo. Koro kapod abet ka liel to ji winjo uwi e ndara kae. To ji we ni mago joliel. To ng'ato obiro gi uwi ni ot wang' ka ji otuk te kabiro. Koro kabe kabiro tayudo ka iro dhuolre e tado. To awacho ni odumba gunda 6 gi bel gunde 2 gi njugu gunia goganda nus gunia. Adwa timo nang'o kech manyocho kaya ni. Kawuono aneno mora go Nyasaye erokamano ni jatelo mobiro mokonya. Ago erokamano kendo amiyo Nyasaye duong' kakete mbele na motelo ni joma noome kaachiel kode maneno lich mar dhako motima ode wang'. Awar bende kaka nyuola mar Odundo waseromo, wabende waringo kuom mama ni matin matis, ok Odundo kende, oseyuoro ka nyaka gi community te, kanisi ni, osiepe, wede. Jodalawa, gima mako donjore kuomu, Nyasaye mar telnu, kinyo ring kendo kama chielo. Gike kata kaka cham, kata kaka blanket mowang'i, kaka otanda mowang'go, I'll approach the governor gi sirikal mare, kendo abiro neno ni mama bende okelne kony, nikech obende en na gi haki, obende chulo suru, to kantie allocation mono ket mar disaster management, to I think ni obende en gi haki mar yude. Kaka achiel kuom yore mang'iyo kendo timo nonro kuom nyithindo machuo, chuo ma kwan gi okalo 300 ochokore kanisa jokopere ma Gatwateine e kachung'od bura ma Imenti Central e kaunti ma Meru kendo kelo kanyakla chuo te kochakore jo nasari nyaka jodong gweng'. Dwaro gi maduong' en miyo mondo miyo bag romoni en mondo miyo duok ne nyithindo machuo ratichgi magineno ka osemagi kendo mi nyithindo manyiri. Romoni nomiyo rowere madongo oyudo boke kowuok kuom jodongo e penjo wi tije somo kod yedhe mamero ji. Bende nowuoye kaka achiel kuom gigo malal gi rowere machuo. Gikwayo sirikal kaachiel kod riwruoge mamoko mondo miyo pare nyithindo machuo kendo migi nafas marom gi mago mag nyithindo manyiri. Obedience and all. That is good for us as a child boy. Thank you for our leaders. Tumekuwa na semina kubwa sana ya kuhamasisha ama kuonyesha vile kama wazazi tunafaa kulea watoto wetu wavulana. Na tumekuwa na vikao, tumeongea sana na tumepanga mikakati ambayo tutafanya ndio tuweze kushika hawa vijana wetu mikono, tuweze kuwainua, tuwawezeshe wapate elimu mzuri, wapate elimu bora na wapate nafasi zinafanana kama zile zinapatiwa watoto wasichana. Sana sana wazazi wa siku hizi wamejifanya very busy na kazi, wanahimiza kazi, hawana nafasi ya kutembea na watoto wao. Tuseme ni kanisani, tuseme ni kushinda na wao, tuseme ni kuhimiza mambo na nidhamu. Ningeomba tu wale watoto waweze kutafutiwa nafasi na wazazi, waweze kutembea na wao, waweze kuwafundisha mambo na Mungu, mambo na imani. Vijana walikuwa wanakaa na wazee wao na wanaitiwa wazee wale watawafundisha vile watakuwa wanaume wa kesho. Walikuwa wanafundishwa. Lakini kwa sasa naona vijana wamesahau kabisa, kwa sababu watoto wa kike wakienda kusoma mbele wataolewa na watu wale wamesoma. Watasahau vijana wa kwao, kwa sababu vijana kutoka kwao hawa kusoma.
Ramogi erokamano kuom thuolo ni mane miya mondo iwinj weche manyien kowuok e Ramogi TV. Yiena mondo aweye gi kanyo nimar Jael Lieta ikore koromo saa 1 obro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo kendo saa 3 weche manyien mag oimore. Koromo saa 8 aduogo kendo an kaachiel gi Emmanuel Kafaya kaachiel gi Michael Oduor gi Pau Tuke. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed gi kodira majaber. Horiti masani.